accomplice. Nyakoramgo jonko pogregi mana tir nyaki county ma Bomet. Obila ma Bomet omako njaga maromo kilo 300 ma nengone yangore ni romo milion 1. Jatend obila e kar chung od bura ma Bomet Central Omar Imamai yango ni njaga go ne omaki e kinde mane obila tima pedha e gwenge masachangwana e kinda paya makaplong kochomo Bomet. Omar lero ni obila pod dhi nyime gi tima pedha ne derep nyamburko no mano ringo kendo yombo e kinde ma nyamburko no ne ogeng ne stesend obila ma Bomet. Officers found the vehicle laden with 8 bags of cannabis sativa, popularly known as bangi. So they made arrangement to have the vehicle towed to station where it was detained as we do further investigation onto possible owners, the owner of the vehicle and the owner of the cannabis sativa that was on transit.